Nyakwara Mugia Joang en dakika 18 tok sachiel mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Opiny okinyi makawuono kama odwa twak otudore kod chal mar Kenya. Mano weche mopogore opogore matimore e Kenya kae gi sani. Ka wang'eyo ni odiochieng' manyoro mano doho mamalo ne ochungo kata ne odagi chungo chenro mano mar thicho oko e apisi kata twak e wi thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Mano koro nyiso ni odiochieng' makawuono od bura kata jo od bura biro bedo ka chako ayanga twak mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. To wang'eyo ni mae biro to ka jo od bura nosechoko sei to kaluwore kod jo od bura gichoko sei mano moheo kata maderom 300 manyiso ni gichopo kwana mar pedho twak makamano achiel kachiel e nyim od bura mar mondo mi gitwagi kapo nonego bed ni thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kose oyo. Odiochieng' makawuono bende speaker mano mar od bura mamalo mano Moses Wetangula obiro bedo ka on notify jo od bura ni oseyudo mano twaka mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kendo biro bedo ka otayo twak makamano achiel kachiel. Warito neno kapo ni bobed ka ithiche oko kose oyo. Mago kachiel kod weche mathoth ma bende podi medo timore pacho kae. Odiochieng' manyoro ne waneno ka jal mosebedo ng'ala manyime e nyiso sirikal gigo ma sirikal okosebedo ka timo e yo makare mano Morara Kebaso. Odiochieng' manyoro bilano make to nyaka sani pok ong'e kuma intiere okinde mage bende notam ni kik los kode. Ang'o momiyo magi podi timore pacho kae kata obedo ni sirikal osebedo ka wacho ni mako ji e yo ma ok opuodhi ok bibedo ka timore pacho kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni abductions ok bibedo ka timore. Mago duto pod waneno ka timore pacho kae. Wabo bedo ka watwake achiel kachiel e twak marwa mokwongo e chala mar Kenya. To kan kenda Nyakwara Mugia Joang mar mondo mi abed kod twak maket kod mae antiere kod welo ariyo jonon siasa ariyo mantiere godo e studio kinyi makawuono. Antiere kod Tom Nduku kachiel kod Victor Oindo. Achako kod Victor ichio nado kinyi makawuono kendo machiegni twak. Achio maber Joyce erokamano ahinya kuom thuoloni kendo daher mar moso jite no yaore uro machiegni twak okinyi makawuono. Erokamano. Tom Nduku yaore ichio nado kinyi makawuono. Achio maber kendo paro ni odiochieng' bende ber. Aya machiegni uretwa okinyi makawuono. Nyakwara Mugia Joang mana kaka iseneno mage welo mantiere godo in bende kumora mora ma itudri kodwa inyalo chwalonwa paro penjo ote mora mora kokale namba mar ote machuo 33600 kaka pile mbui moro mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kachako kodi Victor odiochieng' manyoro ne wanno ka do mamalo notamre kwayo mano mar chungo chenro mano mar chwalo twak mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka bende wach makamano nong'ad kod jayal buche mano Bahati Mwamunye ka koro odiochieng' makawuono iwacho ni od bura biro bedo ka twak kotudore kod thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. To wang'e ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nitiere weche mopogore opogore mosebedo kamiene ka wang'iyo bende oromo mar mondo mi othiche oko. Erokamano ahinya kendo Joyce adieri mar wach en ni nyo Rigathi Gachagua through jomoko nodhi e doho mondo ochung wach madhi mbele mar nodwa bedo impeached to do ne oko odhi kaka noparo nikech ing'eni okonego ochung the process gimonego be ni o challenge gimonego be ni ne gidhigo e court en ni mondo gichung the outcome to do no neno in its reason nikech maendi en another arm of government en sirikal machielo onge kaka ne do nyalo donje wach neno to aneno adier ka luwore gi weche mosewachi nikech wasebedo ka wawinjo gik madhi mbele kata obedo ni warito mondo motion cha okele bunge mondo ka wang'e ni to allegations ka gin mage lakini osebedo ka wachore ni nitiere weche moko mamiyo onego gole. Achiel kuom wach ma wachore ni dhimi idwa ni mondo gole en weche maluwore gi kaka ong'ama golo siri to nyocho chamo muma
kane obedo jalup ker. Kiwacho ni ng'ama golo siri, ng'ato nyalo penjo ni gin siri mage ma jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osegolo makoro jod buro bedo piny kata jogo mantiere telo bedo piny wacho ni ng'ani to nyalo njawo mbele kawe koro wathiche oko e apis. Achiel kuom siri mano wacho en ni nyocha wacho ni gimomiyo pesa ma Kenya ne dok chien en ni nogol bilion 2 moketo kendo kata sani ni winjo kowuoye weche mag adani. Nitie kaka ji osebedo piny kaka sirikal muwinjorwe no wacho ni ka nyingise ni mondo chung mondo osir ginene G2G matimore kinda dani gi sirikal mar Kenya to nyotamore nikech owacho no winjo gima jopiny wacho tigeni mago nyiso no odhi ataro mar kaka nyocha gitimore kaka muma manochamo. Wach mar ariyo ma wachore ni idwa golene en ni iwacho ni weche mag mibadhi moko nitie kaka miene. Iwacho ni higa 2 mosebedo kaka ker, mosebedo kaka jalup ker. Msache higa en gimoro bilion 5. Koro wechegi be miene gi yore mag mibadhi. Wach mar adek en wach mar keto pogo dhoudi. Geni koseketie kiwango mar bedo jalup ker onego beni riwo oganda. To wanwango ka osiepwa ma Gachagua to pod neno ni en jalup ker lakini onego beno ong'iyo jodhodgi moloyo jodhot moko ma Kenya ka wan gi kabila mang'eny kabisa. Koro kadipo ni weche mosebedo ka liekoregi weche ma joka dhi bedogo magidhi kelo kaka motion e bunge. Tadiri mar wache ni gin mana ni Gachagua edha tijni okoromo kode kata ok ong'e gimo onego tim kata paro lal ne kamoro. Yes, kamano. Tom Nduku karwa ketwa okinyi makawuono wang'eni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua en jal ma dira wasebedo kwaneno gigo mowacho. Gino ma okuongo ma wang'eni seye godo matut en siko ka gimoro amora mowacho to okonyal koso moko wacho jo masawa mar piny Kenya kata jo Mount Kenya. Kata kamano wang'eni en a presidency. To wang'eni presidency en symbol of unity. Onego beni oriwo wi jo Kenya duto kanyakla. Kata kamano gigo ma iseye godo korka kori Tom Nduku kaka janon weche mag siasa. Bedi paro ni koro romo mar mondo mi koro jod bura no chok sei kendo chak twak mar thicho oko ya apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Joyce kalore gik matimoregi. An kora kaneno ni Kenya ochimo kama ber. Mochimo kama ber nang'o? Gima ywago en mana no kang'eyo ni bangini jipoga asoka o time kapok awuoyo jakom. Akia no dhi kawe nang'o nikech ang'e Gachagua dhi wuoyo mbele ka. To Gachagua nyalo wuoyo mbele kae ma gik ma jiparogi unyano angdane Kenya ni makara legitimacy mare onge leadership. Omiyo gimina no ni odwaro a lot of wisdom. To charges avijo kakanya wadu charges moko ni kai manyoni go kali in national cohesion. I don't know whether that body has worked. Gin charges kaka magi ma ifil no nego beni kale national cohesion mano duol mari wo wi oganda Kenya chia. Magi wacho magu kabila gi. Nyone we call through a certain process. Nikeche kagi wacho mano. To sani ki woti ofisa serikali gi duto te. Tibiro nwanka oganda ma wod gitiyo kanye magine maging'eny ka. Iwinjo kwa dwa konyo Kenya to ji winjire no dwa konyo Kenya. To ka en Kenya migo go koko no ng'ani ogoluoko. Temo miwinjo ka ng'isi ni ang'eyo ni kora ka Gachagua bro wuoyo. Tang'e no bro winjo. Kodhi wuoyo to odhi wacha ng'o koro. Obro wacho gik moko ing'eni sani en ng'ama koro tho. To ko be tho kende. Nyinjo ko wuoyo bo wacho ni no yierwa g president. Omiyo wewe urwati or wabro dhi waduto da. Iwinjo. Oken gimi kawo mayot. Yo maneno ji kawe ni. And I'm really sympathizing ni joma advise government. Gitimango. Ing'ene MPs tomor. Kiwa chokoro wach maku. Kakoro wadonji bunge kanyo wachako dwaro jogo bwana wango pesa magin go. They are all victims. They will also go home.
En ankuru thuondi manyalo move motion ni ema onge. Kenya ka onge ng'amoso ka ji owinjore ni wadwa move forward to ji owinjore ni wadwa move forward. To bedo peti gi gik ma onge tiendgi ma nyora ka jogi nyodonji government. Ka sirikal nie bagi bugi luongo yo bugi wuoyo kod jakombi no yie wadwa konyogi. Pogi gichopo kamoro malong'o to wanwang'o ni kara sirikal nyegi so gajre kabisa. Ma gini ok odwa lweny ma gineno ni. Gini dwaro mondo ji odhi obed piny, contracts mancho timo richo kubed cancel, process oket manyien, nikech nitie principle Joyce iwinjo, nitie gimo miluongo ni pi, stima, mago gik moko bed expensive e piny. That's why sirikal kawo giga. To ok nyalo bedo ka sirikal okawo gi mondo save go jopiny, nikech gini ma gigero economy. To kendo sirikal no bende dwa loko kod johala, makoro kendo keto burden ne jopiny. Then we have no country. Iwinja. So the truth of the matter is, nega chagwa to nige excesses. To my at the right time, kose ko the right time. Mani gima jo bunge goni go piny. To jo ma wuoyo nikija injo kunde ko ka onde ka mang'eny nega chagwa na go mwanto ma chal mach. To bende jo public unbe nyowacho ni nyiso demand 8 pesa maro billion mogwodho. Mondo miye mondo onwang' kaka an sheko de dala. Dubed magi pesa manoti go yiero. To ka noti kod gi yiero, then joma no chamo gi ng'eny. Which means no waonge the country. Nikech kopo no spill gigi. To seche moko joma ibro nwang'o ni joma no ka cases gi okale lweti obed jo IBC, obed jo court, obed ng'ano, ibro nwang'o ka victims ng'eny. Mwali bedo maonge the country. Omiyo bunge ni onego soba. And my give me winjo kacho ni poka wuoyo gi jakom ka chia jakom will receive this thing how. Nikech ji mang'eyo nan folding madi wuok. Nyalo miyo piny ni banyong matin. Omiyo ken gi matin. Kaka ji nene no nen Gachagua. Gachagua problem en nga. Nikech adier Gachagua osebedo ga excesses. To be bodies ma deal with the cases gi so deal go. Iwinja. Ke Gachagua bende wacho ni en yara neno kondika weche lo ang'o to lo gi nyoka okay ni government. To sama nyoka okay ni government. Officer ma nyotimo ni gino to nga. Iwinja. To officer no tango mi for away. You understand? Nikech gi kedo atemi getitimo gi yo moro malongo ma ji neno ng'at is not a victim. Malongo bende kaluore ni kapoko timgi yo malongo jod bura kawuono bro bedo ka chako twak mano mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende gibro ng'iyo ni gigo lueyo malongo kose gin bende gibo mana ng'iye general ni ero koro sepedno twak wathicho oko jalup jatend piny Kenya ka sirikal onge order because you see like right now nitie issues kai manyone go dhi na Attorney General mondo Attorney General openji jo NSIS ni gik mokel ka gi unto so investigate kibugi coordinate jo CID nitie criminal action ka unto so investigate kibugi coordinate nitie issues matach on excesses in terms of political functions ka Gachagua wuoyo and what have you jok ma monitor presidential jomani presidential intelligence unto neno ka gini dhi kodwa nade kora ko bet pindu chiwo opinion sirikal mantie order offices go kobedo created for the sake of it ingenjo also reduce officer Attorney General in a manner moro ma eno ketega neno nyalo na advice with the court ka sirikal obedo sued to tija Attorney General duong nikech nitie issues ma ene monego rang the forecast ni gini ka ng'ani otimo ma bogika Kenya dhi bedo na tango mo mi Attorney General poko wuok oko bo wacho man nyalo bedo no ninde tich ko sango matimore ma poko wuok mwaneno ko chwalo duonde offices must be action ng'amone go bedo timo gini kabisa en chief of staff iwinjo nikech ene wang president tene mayo yene wuoyo gi anybody ene mone obedo timo consultations mang'eny bonwa ni gini is it worth it to jo piny to wachango you understand jo piny to wachango ke jo piny go bende big jo piny go nyalo wuok chako yone ka ne ju Gen Z obiro how are we going to control them
Temo mi winjo ka wacho ni pok abedo gi jakom for some time. To gima ng'eyo ni jakom has been busy in campaign. To gima ng'eyo ni gini kobedo dealt with wrongly. Tiwinjo ka ni doubts nitie kaka kura nokwan. Gachagua may talk. To ko wuoyo be wadhi bedo go Kenya. Omiyo gigi biro depend kaka jakom one is going to argue out. Mak mana parono gi kanyo waduoka ne Victor TWAK okinyi makawuono. E kinde ma jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osebedo ka loso, bende nyandwa winjo koloso, ka koro nong'iso jatend piny Kenya William Ruto ni entiere kod thuolo mar loso weche e kinde kod jomasawa. Jomasawa ni gang'o ma Rigathi Gachagua feel ni kowuok e sirikal to jomasawa bro weyo jatend piny Kenya William Ruto, nikech osebedo kowacho ni jomasawa ero noluto ne Ruto ombulu, to nyalo bedo ni Ruto pok odwoko lwedo kaka dwarore ne jomasawa. Koso ang'o matimore kinde ka kinde, mana kaka iwacho ni siasa ma masawa emosebedo kogoyo jomasawa gi nitiere kod ang'o ma Gachagua feel ni en ema oting'o masawa ma owite oko to obodhi gi jomasawa, kendo jomasawa moro amora ok bisiro ng'ata ng'ata ma dwaro telo e kinde mabiro mbele. Erokamano Joyce. Jomasawa nigi numbers. Kwang'iyo chien kama ne jakom Raila Odinga piem gi Kibaki, inyalo paro maber ni ne kabila 41 against 1. To ne wadhi yombo Kibaki matin gi kura machiegni 300 ka kata 500 kaendi. Ng'ise ni numbers mar jomasawa ok en numbers ma jasiasa mora mora madwaro ker Kenya ka nyalo koso moko kawo ma serious. To makosa mantie ayie gi gima osiepa owacho kaendi ni wajumbe to timo gini tananeno ni gitime kisiasa. Ok time nikech makosa hie Rigathi otimo. To nikech nitiere political scores mabe nyaka bed kae. Nitiere jomoko mabe geto kom ma Gachagua beteno ero. Nitiere moko mabe neno ni weche moko manobedo mag Gen Z kande Gachagua emano timore nade emane dhiro weche kande. Tigeni ing'eni kang'iye yo matut kaka ng'ama somo siasa, taneno ka weche moketi gina manyo makosa mondo mi nuang' kaka igolo Gachagua oko, lakini chunye mahie tidwaro en siasa. Nitiere siasa moro migo kanyo nikech jatend piny Mheshimiwa William Ruto oseneno ni jomasawa gi bodwa bedo gi entitlement ahinya. Koro mondo mi wecho bed maber, chuno ni nyaka koro ong'i komachielo. Ineno ong'i komachielo, ma komachielo en koro nong'i kuonde mane jakom Raila Odinga onwang'e kura ka. Mano kuonde machalo Luo Nyanza. Nyochi neno ka His Excellency Ruto biro Luo Nyanza kendo kelonwa dongruok mang'eny. Nyocho the Western Mombasa be nikacha. Tende ni siasa change. Joma pod paro ni His Excellency President Ruto nego beni ng'iyo mana masawa pod ninde class, nikech sani an kaka nene aneno kosechako ng'iyo yo mopogore. Nikech jomasawa gi odwa bedo gi some sense of ginyalo bedo ni ging'eny to ok de gibed mang'eny ma koro nyalo bedo ni gidwaro ni gikaw gimoro amora. Nikech kata familia ka utiere ok ibed jamaito, ok ibed ng'ano madwaro ni mondo ene mimiye gik moko te. Sani e sirikal kane pok oketh cabinet ne gin gi ministers 8 out of 22. Ng'isa ni adieri eri kaka inyalo mi dhot achiel ministers 8 to wan gi dhoudi molo 42. Sani kane President Ruto chako duoko joka ochako migi 7. King'eyo gini adier to ng'isi ni nitiere tabu kamoro. Onego beni gini tipogo maber. To kata kosa tim mae pod inwang' ka Gachagua ma en namba 2 e Kenya ka pod dhi mbele kendo wacho ni jomasawa okone e yo maber. Emomiyo an kaka jasiasa awacho ni komno okoromo kode. Aneno ni weche ma jogi wacho gi kata gibed adieri kata gibed miriambo, to it is time mondo gole, mondo ket ng'ama ka wuoyo to wacho weche mag Kenya. Mana kaka ni wache ni Deputy President is in the presidency. Ngiso ni en symbol man national unity. Onego bed ni gik mowacho te owacho weche mabro riwo ji to ok weche mapogo ji. Koro emomiyo anasiro ni kata bed ni weche ma allegations mane ketondika ni National Assembly Deputy Leader of Majority
Owen Baya will sponsor the motion. Nizo ni already wasenge ngamadi kelo the motion. It's the government. So ngini chien kaza nyocha gitemo go kaka jo ODM ni yo jo wage kano bire e sirikal emomiyo koro sani wan gi tabu. Nyocha gitemo wacho kata ni jo bachalo Junet Mohamed gini gi Kaluma e jo mane dhi kelo motion. Lakini koro ber na neno niya motion ni idhi bedo sponsored gi Owen Baya, my National Assembly deputy majority leader, which is a good thing. Tirani gi musik gi no gi ting to wan kaka chama ka gi ketho to wakonyo gi ketho nikech ingeni jogi nyo bionwa ahinya, jogi no ngisowa madharau of all sorts, kendo wan ne waling jowa nyithindwa boneg mang'eny to sani ka wadonjo sirikal ng'ama koro dwa biro irwa madwa se jakom ni jakom donjo sirikal ok ong'e gima timo. Wan wadonjo sirikal ka ber to ber, ka rach to rach, ka giketho to waketho kodgi nikech mane kaka koro wadwaro ni mondo wati. Tok ni wan mwabro bedo mbele mondo wakony mondo wakethi wan sama giketelo maketho to wan waluogi wakonyo giketho. Ato nyaka sani bende ka duke twaka Tom Nduku wawinjo ka odichieng' manyoro ne wawinjo ka jalega kweth manoka e od bura mano Millie Odhiambo no wacho no bobedo ka olego mano jo ODM mar mondo mi osira paro mano mar thicho koya PC jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Twangeni e kinde motelo nwaneno kata ka jogo masiro Rigathi Gachagua ne giwacho ni numbers ok bi yudore od bura kacha mano madwarore mar thicho oko jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua. Bende nwaneno ka Kalonzo Musyoka ka achiel kod jatend DAP Eugene Wamalwa ne giwacho ni gin ok gisira paro mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Odiochieng' ma kawuono twak ma kamano biro bedo ka chakore od bura. Bende numbers biro bedo mano mar thicho oko jalup jatend piny kose ka nosechok sei mano 300 mano moewo 300 e kaka jo od bura bende biro winjore kigen mar mondo mi githiche oko kose kochopo sa twak to pogruok e paro nyalo bedo masiche moko Gachagua inyalo resi. Ing'e ni the manner ma wa manager go our parliamentary proceedings is too low. Nikech ibiro nwango ka banda kama tinde subject gine vote. Koro value content mar gima bedo discussed dhi bedo wished away. Ngech nitie jok moko manie bunge kanyo ma gineno oyaye gin jogo kura. But gimo ma gino dhi wenwa for future reference. Tibo nwang ka onge. Gima kindi wetiko kiny. Kata makino menga mar kino nwang office Gachagua no. Mondo ng'e na okone ga kalma dibedo maonge mangi jene deputy president nyalo biro ngamuluor makoro nge makoro kendo karo nego kelnu motion machielo mar impeachment. That's why yakwaberg system of governance iwinja. The truth of the matter is madiera mantie Joyce majiwe wondore ni akiaka manya saidi kete Kenya. Me, that's what I can tell you. Kichangeni Gachagua di wuoyo. And that's why I'm much concerned. Gima chunja kombro wacho. Nikeche angisi gimoro Joyce. In this country, political issues ibro tiego jo piny wako ka. Akiane jo national intelligence so gather information marom nadi kum jo mani wako ka bo winjo. Namba mane ma dwaro Gachagua wuog, namba mane ma dwaro Gachagua dong. To jo ma wuoyo gi mindset mar gien nga. Gin gima mkomi wacho ni mongikika. Gin jomo komi wacho ni chingororoka. That one, am I go inform pin bungene after this pin nyalo nwango nyalo gika makama. Iwinja. Mane miwinjo ka wacho ni what do I govern Kenya in a wrong way? Or what I govern Kenya on a structured manner? Kenya and pin one go joma chamo msara. Inyo jomena no giwachulo almost 1 million plus and privileges mwamenye kamtukni. Eji ni ka as a legal advisor man government. Kaka da president duwaro ni tijio di madongo. Gimobile nganyo biro one speakers mar lawyers. Kada kopo ntia political issue ma isbani to nyaka gimany kaka gi consult biji winjiri. Emo minjo ka ngisi ntia ka egini and meaningful. Ta edonyo wanaga report moso di bunge majosi ya diogolo. Ma member morobro chungo wacho. Aya wan report ma jo national intelligence sogolo ma jo bunge gono. Koro bedo motion moro mwaneno growth ma piny. To gusani to ili wacho no mano
to jogi akanyoro Gen Z odwa thicho ki office ka mabende sani aka gi acho no mindset giduogo wago record gi kai kwa acho no kwelo kochwa bwa wegi kanyoro Gen Z donjo mapod wa yweyo maka wadwa dhi kod gi face 2 to Gen Z odonjo machiegni ne piny goro dhi kethre koro chuno mondo jakomo ber ng'ama duong' mondo save the country emomiyo ne wawacho na where is the problem kara watem yet na government of national unity government of national unity ni giketo mwabendo wame giajo wa mokas expert jo wagi be poko tiyo to kendo gichako ma kakoro gichako ma to gini odhi owuok jo piny owuokie what is the fate of the country mana omi awacho ni to me neno kita court ni behave very wisely court okinyal dhire with gik musogo koko kucha tidwa to dodongo wacho ni gibro bedo ka gi yalo burano kendo tarik 7 mano dwe manyien emomiyo nye gitame nyoki gitame on the basis ni gik mikelo gi still rumors pok wawinjo gi malongo pok gikale structured process magi mwadwa ga winjo kuom ka gimidwa ni wachungu ni wakia that's why giwacho no serve both institutions mundu uduo kae kora ginyalo penjo joka gik ma jogi wacho gine dieru gin muriambo you understand mana yiego wisdom makoto tiyogo but gini be nyepor gin gurusa nyepor ginyalo petition the speaker gin jopiny to giwacho ni wabende ne wago ni jogi kura jomago akuka giwane mana wago ni kura to gima gidwa gatimo ni wabende ado winjo wa they still have a chance ingen Kenya gik wabela ni kobiro to wagero gino ni jurisprudence Jusosomi Kenya ka. We cannot just be relying on regulations mag parliament. To ka jogi bende sharp, kata ka shagwa ni ukenda go joma sharp. Ka en go joma sharp to nyegi engage parliament on a petition forum. To giwacho no. Gimudu atimo ni wane man wayiero. To joma wuoyo ga ng'engi bende ne kwayi poko biro bokaw pachwa. On gik ma giwacho gi. To gin bende gin kod mago problem. Nikech ani ng'eni joisi bunge kanyo Nyuchi winjo kata yero kwa dwa yero ministers ka. None of them was talking of less than 100 million. None. 100 million to ngani nyano npok not anywhere. Eno idu kuna pesa. Ka okena dealski moko be ne ginwa jumbe. Ma mwambi pesa CDF kato lalgo. Odhi ogerego. Who is good and who is bad? The spirit of the country. And this is why I always say Kenya no lal. Mana at the time manager come Kibaki. Jomane onge in the table mane Kibaki gija come winjure. No chako kelo nonsense. And that is how we lost the country. Ne bera no adigo spirit manager come Kibaki ngocha. Donyo wan mabur. Nikech sani inara kori wacho. Ndechi nintie kama jakom no yao. Maka jakom ugolo ni list majo mane benefit ndechego. None of the people here can be leaders. None. Omiyo gimwa winjire uru. And I don't know because the way my Kenya bunge operate I don't know. And I don't like it. Nikech wadwa bedo jok moko ma psychophants. Wakia gimonego wawachi at what time and when. Gik mana paro ma are important now. En nyoro piny ni odwa lal. Muakela new thinking in the leadership. Thinking in bekwa kielo to anwango ninti another problem. There is one animal moso anwango all tenders everywhere. Wakiane ne mengo pesa di in the whole world. To mana ka wantiere jogo mose yudo tenders kanyo adwa na duok Victor to akokinyi makawuono. Nikech ne waneno ka jadolo mano mar kanisa mar Anglican Jackson Lesapet. Nyaka sani koro en bende no lieko ni yuarruok mar siasa masani di nyime pacho kae. En mano mar temo umo wang jo Kenya. Mar mondo mi jo Kenya kik penjo makoni kod kocha kotudore kod gigo ma sirikal poko time yo makare. Sani wangeni nitiere kamino mano mar Adani madwa ka opaundeke majika. Manen gino ma osebed ka iwache ahinya kata kamano sani koro weche mamoko chiere dwa thicho ko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Nyalo bedo ni magi gin tugo ma jo siasa tugo mondo jo Kenya wigi owil gige dongruok achiel kod gigo maricho mitimo ma jo Kenya onego bed ni kwedo kosango matimore. Victor. Erokamano.
nitiere quotas mosewacho ni wach mar golo Rigathi Gachagua e office en mana mondo sirikal wang jopiny kaluwore gi weche madhi mbele Kenya ka. Nikech adieri mantie ni weche mane dhi mbele Kenya ka ne gin weche madongo, ne wawuoyo about Adani kaka Adani dwa kawo airport mar JKIA. To wach mar Adani ineno ka ne en wach mapek kendo anyalo paro ka nyocha wan station ka ema nyocha wawacho. Ere kaka Adani within one day nyalo bedo ni ose show interest, mose deliver barua koa India, mobiro ka, mose nwang'o reply koa Kenya ka, kendo koro dwa kawo airport. Ng'isa ni sirikal nyocha ni garaka kabisa. Nyocha gin garaka mondo mi gichok gima ginyalo choko, joma chieme mondo gius airport no. To kendo kichang'iyo wach mar SHA, Social Health Authority, inwang'o ka en wach ma inyo jo Kenya ahinya nikech sani ji ywak ni system manyien mar thieth ni mawuok e NHF obire shift okober ahinya, duoko gik moko chien. Inwang'o ka joma nigi tuo mar sukari sani dhi bedo ka tiyo gi pesa matin. Kata kapok wadonje weche go mag SHA ka achiel kod SHIF, mano bende wabo bedo kwa twake mana matin. Kata kamano, in korka koriparo ne adiera gin weche mag temo golo wijo Kenya ewi wachni mar weche mopogore opogore, wach thicho Gachagua oko. Anyalo ng'iye on both sides. Side mokwongo en ni Gachagua to nego wuogi kaluwore gi gik mantiere. Gik allegations moket kuome ng'iso no nego wuogi. Mano side machielo. Side machielo en ni adieri weche mane nitiere mano mako kaka jo Kenya sani. Be weche madongo kabisa mane ber ka wadil go kapok otimore nade. Okine ka sama koro wang'iyo wach mag Gachagua kaka Kenya ka siasa komako piny to make matek. Wang'iyo wach mar Gachagua sani chalo gima wiji osewil. Kata ni nyo wan gi Adani chalo gima wiji osewil, ni nye wan gi wach mar SHA endi. Okay? Koro quarters moko gineno ni wach mar Gachagua ne en mar umo wang jo piny. To an kaka nene kaka ng'ama ja siasa, aneno ni nitiere weche ma serious allegations mowach against Gachagua gi. They are too serious to ignore. Nikech ok nyal bedo ni higa ariyo in isemedo mwandu ni mokalo kiwango. Ok nyal bedo ni higa ariyo ni in isebedo ni nyalo mabedo ni represent area achiel mar Masawa. Koro issues go to dongo. Koro jo Kenya nego ikra ong'i weche gi te. Samo wang'iyo wach mar Gachagua, kik wiwa wil gi wach mar Adani, kik wiwa wil gi wach mar SHA, kik wiwa wil gi weche te momako kaka jo Kenya. Wawe one band. Ni kwa chomo kama watu wachomo wiwa wanga chiel ma wiwa wil gi weche moko. Mane kaka nene. Nduku korka kori paro ni ma en mana gino ma itemo wuon godo jo Kenya, diversion moro mar mondo mi jo Kenya ling, kik wawinje weche joma koro penjo ni wach Adani chato nochopo kanye, kata okuba manyien mar thieth mano mar SHIF mochako tiyo kawuono. Iparo ni en gino ma umo wang jo Kenya, kose adira kaluwore kod gigo ma Gachagua osebedo katimo, wuoyo e yo ma ok ni kare, bedo kod siasa mar akweda mag dhoudi, gin gigo mos ochuno mar mondo mi othiche. To ng'ato nyalo bedo ni penjo ni nang'o momiyo sani ema koro romo nego be ni thiche oko. Okay, umiwinjo ka ywak ni political management and leadership mar piny ni oko ken gima nego kore. Umiwinjo ka ng'isi ni piny nyocho lal bo bedo saved after consultation. And I wish ni dhano ng'ega makiny. Iwinja. I wish kama Nyasaye otamo wae ni ng'eyo makiny. I wish ni dhano ng'ega makiny. Nikene beno ang'en magi gik mabiro biro. Kara ne ko ne wadwa konjogi. Nyado wa wege bugi chopo kadwa rock gi kabisa budwa ito yuoko. Nikech koro gidwa waste our time. That is the truth of the matter. Ne beni ng'ato ng'ega makiny mane kama Nyasaye otameji. Nikech kirango gini, Joyce, the truth of the matter and mawachuni. Gachagua may have acted wrongly. Ke gik mwawinjo gi. Why are we hearing for them for the first time? Joma nchara tima gi Gachagua dongenti. Kata politicians mang'eny ka koro chak wacho kuom gi onge ng'ama osedo favor kuom Gachagua ni. Ema miyo ka wacho ne Gachagua must speak. Tana ng'eno dhi kodhi wuoyo bo ng'ama dhoge bo wuoyo, Kenya will never be the same again. Nitiere siri monyalo wacho ma ok onego bed ni wacho. Yes, anyiso u. Nitie gik ma Gachagua bro wacho mbele ka. Joyce amina Joyce ng'en kata paka kiriembo. Kata paka kiriembo be go biloro dhodni. Sama koro biro tong urme ni miao dhodno. And that's why I come jo chike Gachagua.
he will also speak. Matende ni koro mar mondo miki kolos onego be ni rucho oko wach tiche oko koso tiche in leadership people nyaka bedga gentle. Iwinja. And that's what government means. Government ji nyaka be joma chunygi tut. Nitie issues mukwongo deal in sections. Sani waso dongo. Mo kenda lo karanja gumwenje. Main pin masani oso dongo. Ma we have the constitution, one go constitution officers, te momi winjo ka penjo. Motion is amodi bunge. Legal advisor ma serikal to wachango. Because she sits in parliament. And what advice joge nango. To kapata ko ponyo advice. Bo consult ke jomane wisdom. Da ko dio nene Archbishop Maisike. Da ko dio nene Cardinal Cardinal Jueka. Da ko dio nene Jadung Raila Amolo Odinga. Bujo ka bendo wacho negi. Bujo ko wacho no, wadwa be pengo president. Is it worth it? Bende ngi manugo process. To bendo nyalo gero piny. To kopo nwa kete ma sama jo piny wacho wachadani. To young people manyocha masani bende onge tichigi. Go school Muhammad office ni. Kopo nu kagir kragi ni much out of context. Be what is sustain. Magi give merangoga. And that's why I'm saying our political process achimokwadwa manage in a youthful thinking is not good. Inyene joko moko sani inye gimathago ji Joyce. Nendalo mane wagore gumo in 1992. Jomoko neni in their offices ne otiyo. Sani kora ka ginena ne gichiek ma wuoyo. Ka wasolo so piny makoro inyalo wacho cha anything. Koro ka sani gidwa wundre ni gin thuondi. To samane wadwaro gi ndara mane thuondi imako ga jakom gini, they were not there. Koro penjo nyalo bedo ni kaponi othicho oko jalob jatend piny Kenya ya PC Rigathi Gachagua ng'ama dhi kawo kare tidhi kawo kare yo machalo nade nikech en to sebedo kowacho ni kothiche oko odhi gi joma sawage. To king'eyo mano to bende ok onyal lingo nikech he doesn't control them. Samiso bedo weak so you'll just go. Anadwa nyisi in 19 kane Jaramogi move motion mar kakoro gipogore gi Kenyatta ma KPU biro peki bunge properly. KPU nenga ideology makoro kanu ongogo buji mang'eny no buy in the house. Members of parliament never need decided through parliament to Jaduong Jaramogi never president. To kane motion yo di bunge to Mboya no kwayo an adjournment. To Mboya being Mboya ngama consult mang'eny, I think no consult friends from the US. To kodok saboro to wacho no okay, wan waduto wayie no mondo sirkani opogre. Kendo wayie no multiparty nyaka donj. To wadwaro kapok cross the floor. Kore dhi dwaro new mandate from your piny manoyieri mondo giduoki bunge ka. Little did they know, majoma no resign gi Jaramogi nenti nyaka gia doctor. Ngama licha nyanga Maria kidwa ng'e ni Jaramogi nen gana ideology ma Kenya no bai. E pingi kuyu kanyo. Nen go jok man luwe ma he was taking over the government. But what happened? Kambuya no duogo saboro bo wacho ni new mandate. Ji no oling. To joma no dhi. Ji kako kelo dongo giri doctor joma ne riek ne DC wacho no remo Kisungu. And now they could not run. Mane mano mess cream maro maju lugo manene parliament ma were very bright. Iwinja. So gimina no winjo ka wacho ni gini people must work with jurisprudence. Jowa gi marach kod gini jowa that bunge ni gake maduong malich. Tinde wachulo ni nyaka researchers. Tinde wachulo ni nyaka clerks. Wachulo ni everything to put ogenya think. Gachagua in his excess. Kwadwa law is not about Gachagua and also the institution of presidency. Nikesami wo ni Joyce. Early after election jogging chawachogang is recurring near Sisi na musinitishe. Iwinja. Nengiwacho ni nyaka en mar shareholder. Yes. Maugi kwanza giwacho. It was their policy. Kada joma thika go kuri bunge gi. It was their policy. To nyalo bedo Gachagua nyeporo daki gini. There was need for them to sit down as government. To giwacho now, ungeni piny oso ga diwa bu opposition biro bedo part of the government. Ungeni piny oso diwa bu piny bende sani oketwa oko. Now we must change a new thinking. Okuchak umok mach moro.
But I need advice from my expertise. Let them push Gachagua. Gachagua will speak. Gimang Akia. And Paja come out of that. He may not be able to contain it. And if he can contain it, supporters Magia Kunyal contain it. That is where the problem is. Something is going to come out. Election was doubted. Pesa bendiyo mobedo claimed ni 8 billion bwana oken pesa mangengi kitaki go population marwan. Oken pesa majoma noko kura kende manyachama. Jinyakabe no chame mangengi. To kopo no come out, are we going to have a country? Country nyakabedi secret. To nyakwe yeren excesses be nyakabedi. Messes be nyakabedi part mangi madano. But how do you manage them? Haya adwa ni wadhi yweyo marwa mokwongo kendo ka waduogo wabobedo kwa keto tenge mano twaka mar thicho ko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mibobed ka itwake odiochieng' ma kawuono e nyim od bura wabobedo ka waluonu matut kotudore kod chenro makamano nyakoro Ramogi Jwang yena mar mondo mi akaw yweyo madundo gi sani ka duogo to wabobedo ka watwak kotudore kod weche mamoko ma podi medo timore pacho kae kik idhi mabor. Ulikuwa una expect ukiambiwa ati umeshinda 50 Gs? Sikukuwa na hiyo imani nikapata. Sasa nilikuwa nafikiria tu yani wacha nijaribu. Check ni yako hii, alafu tunakuaga pia na goodie bag. Hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Nasalamia watu wa Keumbu, wacheze na Mungu atawasaidia washinde kama mimi. Kama wewe, si ndio? Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chini mama charusin ako mama chaga ngwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Unajua saa hii unaweza pata shopping ya kungarisha nyumba mwezi mzima na only 1,371 shillings. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package na inatoka Quickmart. Bidco cream bar soap 1 kg, 233 down to 165. Sunlight powder detergent yellow 1 kg, 360 down to 279. The Bar Herbal toothpaste charcoal 140 grams, 400 down to 289. Quick Choice premium tissue 10 pack, 500 down to 399. Dettol soap original 175 grams, 300 down to 199. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa 1,371, meaning utasave 472 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had.
I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Penj laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kodiechieng'. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Enoko yudre kate simbe sani. Koro ka Madam Didi biro gocho na to anabiro wacho ne ang'o. Mayie, an kora rumo. Hello? Rajvir ni kanye? Madam Didi. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa mokwongo e chenro mar Upiny okinyi ma kawuono kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kai kod welo ariyo Tom Nduku janon weche mag siasa kachiel kod Victor Oindo mabende en janon weche mag siasa. Watwak kotudore kod weche mopogore opogore matimore e Kenya kae gi sani. Kapok wadhi mbele kod twak marwa yena mar mondo mi asoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kokale yore waduto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Shadi Pudisto wacho ni wan wadwa fwenyo ni to enang'o makelo yuaruok e kind jatend piny kod jalupne. Engineer Raj Otoyo Ngau Jakagwa bende wacho ni ano kapar ni golo Gachagua biro konyowa wan kaka common wananchi. Those are their political interest and it won't help us. It's their political drama. Let's focus on development but not removal of Deputy President Gachagua. It won't take us anywhere. Mano paro malewa hinya kanyo majaneno marwa no chwalonwa. Ote machielo mabende joneno magwa podi chwalonwa okinyi ma kawuono kokale yore waduto te mag tudruok. Iwacho kae ni mosno wadwa Tom Anodhiambo Jairo piny Kenya dwaro lamo mar piny mangima. Bendi wacho kae ni
kata kamano penjo maro kotudore kod weche mag shif mago pod wabobedo ka watu waki. Wacho kae ni Joyce wawinjo twaka to nyisa wacho kae ni kila mtu winjo gik ma jalup ker wacho, waweuru wabunge otitijgi, wan raia kata ka wawuoyo to mano ok nyal chungo wachno. En Odhiambo ka en Nairobi Isili. Giwacho kae ni wawe jod bura otim tijgi. Warito neno gino magibo bedo ka gitimo kotudore koda twak mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Adwaro wetenge weche motudore koda thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya. Wang'iane weche mamoko mabende pod timore pacho kae. Odiochieng' manyoro ne waneno ka jal mosebedo ka soko wang' piny owacho ahinya kotudore kod gigo ma piny owacho kosebedo ka timo kata singo ma sirikal osebedo ka miyo jopiny to sirikal ok chop kare singo makamago. Odiochieng' manyoro jalno ma oyang nyinge kaka Morara Kebaso odiochieng' manyoro liekore ni obila ne omake ka entiere apise mage mano e kaunti ma Nairobi kae. Okinde mage kata kamano noywak ni ok oyienegi loso kode. Mano nyiso nang'o? Tang'o matimore ma ji pod imaka kata obedo ni ng'ato onge kod ketho moro amora. Wawinjane kaka ne giloso mondi odiochieng' manyoro eka wadhi mbele kod twak maro. Alikuwa anauliza nyinyi ni wakina nani? Hawakumwalaa, wakamshika, kumpendua hivi, kujaribu kujitoa, akawekwa pingo. So mimi jaribu kuuliza kusukuma kidogo au pia wakanitolea. Huyu mmoja alitoa bunduki. So ikabidi tu ninyamazie kwanza bado. So wakateremka naye kwa gate, wakamuingiza kwa gari, hao wengine wakabaki nyuma. Wote ni wakora and they should be called out. As it is right now, Morara anashikwa, hana wakili, hajaambiwa mbona ameshikwa, hatujui nani amemshika, lakini hao majambazi wanajiita polisi. At the point of arrest, if it is the police, they are supposed to identify themselves and they are supposed to state the reason for the arrest. None of those happened. Walikuja tu, wakamchukua na wakatoka na yeye. Up to this point in time, we have tried to access him so that we can understand what is happening, but no one has been allowed to go in. So we can confirm that Morara Kebaso is being held incommunicado. We are giving the government 24 hours. We are giving them 24 hours. In fact, 1 hour. Yes. To release Morara Kebaso. Rawere igino wang' kanyo ka koro gidwaro mar mondo mi owe thuolo mano Morara Kebaso mosebedo ka keto sirikal tesre ahinya kotudore koda gigo ma sirikal ok osebedo ka keto kare kotudore kod singo mopogore mosebed ka ichiwo ne jokenya. Victor kachako kodi eri winjo kanyo ka jogoloso ni ero make jogo mano make ok onyise ketho mare, ok oyiene mar mondo mi obed kod okil. Mano nyiso nang'o? Kata obedo ni wang'e ni kaluwore kod chik ma pacho kae e kinde ma kata obila onego bed ni obiro maki to onego bed no yangore ni anto an ng'ane an obila kowuok e tesen makama amaki nikech ketho achiel ariyo adek, to mago duto nokowachi. Pod waneno ka wach mar mako ji apoya nono kendo keto gi kumoko yangore pod timore pacho kae. Erokamano ahinya Joyce. Aparo ni wach mar mak mar Morara Kebaso en wach malit ahinya nikech jomo omake gi pod odak e higni machon before the 2010 constitution. Ing'eni bang' ka wasebedo gi katiba manyien 2010, gimoro achiel ma katiba ni notimo nwa maber en Bill of Rights. To mane mwacho ni constitution ma Kenya is one of the best constitutions in the world. To tabu ma wango eni nitiere joma pod odake gi paro machon cha manyalo biro iri to maki amaka tisoyie but tidhi kodi kata kama ok ong'e kama nitie. Chik wacho ni ka ng'ato nigi makosa sama polis obiro iri mokwongo nyaka obed gi tag, nyaka obed gi badge moulre ni anan Victor Oindo, anan polis moa e station makama tabiro maki ne ketho makama kiyie to wadhi mbele station. Mano kaka chik dwaro. To chik dwaro kendo ni in kaka ng'ama imako ni nyaka mi thuolo mar mondo ilos gi wakili mari. To inwang'o ka magi ne ok otimore. Yo mano mago kijana matin ni ne ok ber. Temo mi wawuoyo about police reforms. Commission man otelnegi retired Justice Maraga nyogolo a lot of issues. Negi wacho ni we have a long way to go. Nikech mentality ma ibedo go sami recruit police
miyo kata sama onego beni wa make progress, we make one step ahead, so we make several steps backward. Gimomiyo issues machalo kata corruption ok wanyal tieko e weche mag polise gi en nikech sama indiko police ji tiyo gi pesa mang'eny, ne giwacho ni tiyo gi almost 600,000 mondo ndik police. Koro an kaka nene en ni sirikal onego wuog oko mondo oyiene Morara Kibaso obed gi wakil mare, olos kode, to bende onego beni kawuono itere court. Kik bed ni dwa kane kacha mana kaka winjo sipo nowacho ni is held incommunicado. Being held incommunicado gin gik mane timo ndalo machon, ok gen in a modern democracy. Koro en makosa kabisa. In fact, onego beni IPOA wuok oko sani mondo mi open charges. IPOA onego open charges ne polise manodhi omako ng'ani moko lerore, moko miye thuolo kaluwore kaka katiba mare Kenya wacho no nego beni miye thuolo no ero. Kamano. To nyalo bedo nang'o ma sirikal oluoro momiyo sani koro ma karawera mana ma Morara. Nikech wang'e ni Morara gino mosebedo kotimo en mana akiana wach ni en pedho gigo ma sirikal ok osebedo katimo maber e lela. Nikech osebedo kwanno kuwuotho kata counties mopogore opogore to wacho ni project makama nochake ndalo makama, omenda manokete nen kama to kumochopo en ka onge gima dhi mbele. Ingeni ji oluoro adier, onge ng'ama ohero adier. Muma ema wacho ni wacha adier mondo ibed thuolo. To kata in ema sani ng'ato ni dwa luwi mana gadier tir, to nitie kaka ibiro kwere ni odwa donjo asika ahinya. Taparo ni sirikal ma wan go oluoro adier. Adieri mantiere en ni wan gi ghost projects mang'eny, both at national and county government. Wan gi projects ma kaka yore moko nitie mang'eyo kata na Luo Nyanza kacha mosebedo launch didek. Inwang'o ko Kibaki no launche mogol mochiw pesa ne, Uhuru bochako duogo launche mochiw pesa ne, sani be koro President Ruto timenade be launche. Koro magi gik mane wuoyi matin ni endi owuok oko mondo mi omeny ne jopiny nikech wadhi mbele, wadongore kaka jo Kenya. To sama wadongore tiende ni onego beni everybody has their right to express themselves and they have right to information. Ng'ani ne miyo jo Kenya information mar ni kaka nyaneno kodhi Green Stadium ma Kericho kwen koma kirae koja cho. Mo kacha kendo setie gi over 300 million to pap en mana gimoro nono. Maybe king yo gimo setiyo kacha to is less than 10 million. To ananeno ni gima sirikal onego bedgo kong'eyo en ni nitiere Morara Kibaso gi mang'eny. To ka ne ber, in a progressive society, to nego beni gimiyo jogi thuolo. Jo mineno mabedo, nikech sirikal bonego bed gi joma ng'iyo ng'eyi, joma ng'isi kuonde ma, kuonde ma ok idhiye maber. To ka giketo ni kiomo ni iwuoyo matin ni, to se ding'uti. Kiomo ni wuoyo matin ni, to se ding'uti. Kendo joka jomoko wacho ni diye kabisa, podo yueyo nyon ng'ute kabisa. Ineno, ngiso ni ok wabidhi mbele, ngiso ni ji biro tamore wuoyo, to sama ji tamore wuoyo, to wan kaka jo Kenya ok wabidongore. Kamano. To Nduku karwaki e TWAK okinyi makawuono, wach ni mar Morara Kibaso en wach mabende omako ji gi buok kaluwore ne kiwinjo kata kaka okinde mage ne loso, onge ng'at moro amora mong'eyo ni jomage manomake, ok oyiene loso kod okel. To wang'e gino ma chik wacho kotudore kod rights mag ng'amo mak kod obila. To mago duto kwasebedo kwaneno ka timore, ahinya ahinya te sirikal ni mar Kenya Kwanza. Wasebedo kwaneno ka ji mako ero kerara ero iwinjo kanyo ka rowere nomiyo sirikal ndalo seche 24 ma seche moko serumo. To pok winjo milome mora mora no gole oko. Seche moko en bidi bolal kode kuom thuolo, to mano koro keto Kenya kuma chalo nang'o. Nduku. Ngene Joyce, akiane bot siasa obende akiane owacho gima diere. Owacho no ukia kama entie to en ka police. Kata ke en ka police. En ka police no make, police ok oyiene mar mondo mi okil mare olos kode. Mano kora kwa wuoyo. Police omake to anaparo ni nitie kuonde mokindo sobero kokose. Ando kinde koso dhi gidhi gadi koto giyalo ng'ato to kigolo. To giwegi ogiloga to kama nogolo order momiyo ng'ani omak. And that is where we have the problem. To mane gintiere godo bende giwacho ni ok ging'eyo gino momiyo make. Nikech seche moko unyawe en president. To se moko en ng'at matiyo office president. Emotimo gino. Uwinja. Koro an gima aparo mokinde onego yawo giyawo jurisprudence reasoning margi. Wan kigidhi adhi court no wadwa ng'eyo. Gidhi e court no okay. Order ni kano wuok kanye. There has to be somebody more ignite this. Nyaka bedi nitie complainant.
momiyo koro dhi mak Morara. Koro kidi we complained. Tiwacho ni Morara complain momiyo wamaki en mago ma. To ng'ani wacho ni gik miwacho gi nosotimo mago ma. Now this complain onego bed ni miyo ng'ate kinde mimake kose make otere tesendo bila. Ing'e ni mako to aparo ni lawyers ge manye kotimo manye ko exhaust machinery margi. Koso maki minjo ni police oso mako ng'ato. The best thing to do ipimo mood mar the station. Kata kama make. So you press for a bail. Ogi wacho kanye gitemo no gikwa bail. Botamgi. So Nindo Morara puts experts kaka wan in a different way. Makwana nigi madu ana advice president. Manyalo chiwo kaka ja Kenya. En Morara no konye. Mondo ng'e ka jogi tiyo. Onyaga wene obedo blamed nono to karo obedo blamed kare. Gichen tie pesa modi boketo mondo tigo to jomoko kwalo kato kia. Koro ng'ani en ng'ama kabet en moromo kode wachne ni dwar na gigi kena black and white. Koro kodhi cabinet to penjo the minister concerned. Gini nyocho biro na ka itang' miwache. Kopo no dwari e piny. Sani ochopo kama president owetingo musigo mang'ato. Owe joge kila ng'ato ting' musigo ni. Otherwise, gini obede bra affect mbele ka. Nyocho neno ka piny odwa dhi marach. Oai gik masani nodwa block jigi. Moko bende ko listen. To kwayo mana evidence. To dhigo mani cabinet. Kadiere moma na wacho nun ministers uchanda kabisa. Nikech ang'eyo gik moko ministries iline ministries maunukia. Tanta winjo gi. Nikech mane uminja kacho gimojo ne nitie president mori America. Ma ne owacho, chiege no wacho, ne ngago dhok achiel. Gitareyo. Guange areyo. Guange mang'eny. Geche ni jomane wuoyo kode ka president ng'eny. Which mano winjo ng'eny. But ne ngago dhok achiel. He could only speak when it is necessary. President Marwani should adopt that. Mako Morara, inyalo nwang'ta ka en excess mana ma police. Niki kuro expose tich ma police onego be. Iyani gini aranga politically. Kala police nyalo mako Morara. Niki police bende kuro bede expose no ogimaga jokue makwalowa. Emomiyo ogidwa nwachi no chop no president. Gini is either way. Kuro gima duo ma lawyers onego rang enego giyaw their thinking. Nika gidhi koto giwacho no okay, gini notim wadwa ng'e ka kesi no biro and who actioned it. So that it becomes an argument. Kwadwa loso piny koro nyakwa bedo jomo ng'ado rieko. Maka wabiro dino rode mineno machando ma ng'ato kwanyka. Nyuchi neno ka law society utiyo matek malich. Bochopo kama koro jok mane be ni law society okoketo their foot down. Probably jadeka dakwa neno. Their family would have not seen them. To nyuchi keto their foot down gineno ka gima phone giotimo. Let now them open up. On this case, give us an example. To President Bende, Gini puonje, ne police mochalo musara, en cabinet mochalo musara. Tiboro nwango se mongo none of these projects muso chopo no president. No pesa manigolo cha. Pokotiyo kare. President oya uchunye. Emo miyo kacho ni chief of staff mar Kenya kae obedie ng'ama ber. Owe ranga marangu gik ma police president. So moko bedo the watch no president gima president okudwa winjo. He will not get sacked. Obo bedo no timotije. No timotije. To be koriembe, so what? That's entire life. Yo sorry mang'eny. Mane omiyo neno ka ji kaka Jeremiah Keni gini. Ne gin chief secretaries in this country who worked well. And I remember can I saw one of the literatures. There was a lot of fear in this country, Joyce. Bu non wango kanga milungu nukarugu neneji. So Jeremiah Kreini ni chief of staff. To Gidir Kenyatta nubura no wakele mna Kiambu. Nikejo kane feel nubura koter Kiambu, people will feel intimidated. To Kenyatta wajana duwaru bura State House. And he went with one agenda to Penyo, are you in cabinet? So the worker yes, are you in cabinet? Can you do whatever Otieko to watch nuburu rumo? Eno do Kiambu. You must have political management. Omiogi kuma president Wijuku Morara gi kayo ngama ber.
Morara should be his friend. Ene mo nyalo tango jomarichi tiende through people like Morara. Omiana nyalo wacho no obeda afadhali figure. Ineno kako yuagon Gachagua nyocha jakabelani. En bende koro my bende challenge ne obendo beda afadhali ochiwa afadhali figure. Omiana I would want me as we leave this show. Onego order jogo mondo Morara, orom go Morara, let him listen to him. Morara bendo ogochunje piny, obeka president oluonge to dhi. Gimarach Morara maneno kuomi. And when you get a privilege phone, you don't need to expose it. You understand? Nyaki be better give me your self-discipline. Kata ki disagree. Even us, jotelamoko gochonwa. And we differ with them. We don't come and say, ni wa gochon ngane. That is wrong. Kanyoto naneno kano mess mate. Iwinja. Koro bedo ng'at moro makta president nyalo luoro. Kako nyalo mi information. Ke president nyaka mi information. That is the truth of the matter. President nyaka mi information. Tinyalo mi information kana ngata. Ntie president menyalo ntie jok ingeni kaka moine romo kaka jok moko mewe ni chokora. To kara ginjo mawigi ler malich. Some of them had briefcases in this town. Maonge gimotingo. Ten gigaset ariyo pile. Ten ambassador ten kune. I can remember Kanido Amakwa manene wago no reform no election. Within a minute, Moino Woyo Nyeri. So within 1 hour, 30 Lugos were in Kilimani. Young people. To manone kechango nenga proper coordination. Kenen tie kaka jo kanero moko dwaro kana giwinjowa to gi record wakati wakia. So the best thing man kwa president Morara ni onego to ng'ena dier kara ji oweya duka ma Morara gi madwara par mondo konyarie jogi. En go 2 terms. Joma onde agi pod biro chungi bunge pod biro yiere enten ge higni 10 kende kaber. Bende karai to jo Kenya riembe ga beach. Koro kodwa protect this another 5-year term. To chak winjo Morara gi. Oe kum jobunge gi. Eko biro nyalo jobunge gi. Kech ko chako gengo ni Morara. To orwako amriambo kuome. He is going to listen to a lot of lies. Omiyo gichande an kaka nene president okawe mayot nikech kata onego down police to gik ma Morara wacho gi un techulo pesa mi mtoka mi petrol. Unda kuwacha na gagi. To gigi are happening in jurisdiction no murito. To une intelligence maga, une monego umak na jokwe, une monego tim nango. Why is it that this thing has not through me, through your department? So these are things manyako wa yire. Ingeni bottom-up analysis mane Ruto birogo, kaka wanjomo intelligence. So that is a very good system because it makes you listen up to the ground. Ngechenigi mara metimo you are informed from the cell. Kapo kido malo. You work from whole to peace. Peace may inform whole. Koro whole discharge authorities magikoso you from peace. That is a very good governance. But the president looks not to be doing it. Omiyowe listen to Jimangeny, odwar Morara Japan, to winch. So to me, I would call for the president to be a fatherly figure. Let him order the release of the young man, ulung the young man, because the young man is funny, or make sure that the young man can be rebooted or gesime. Koro gigamba kakajo kangato, kakajo Kenya. Give move away forward. Ubendo ngisi ngacha ni giomi mapokote merabro nono matakia. Matangeyo to nyalo beno pesa no churu kechma. Matakia. Sami wo jo peniti in form again. You understand? You need people who also can talk positively about your governance. So myokanyo tana kwa president ni angeni seche moko jogi biro dwaro ne charges. Matere court. Are they charges ma they stand? Wa urumio court ting moko maonge tich. Kata wa minga titueyo manyasai kumugo. Ingeni se mokitwe ngato maberi innocent. Iwinja. And that's why I yangi siya gimoro kai. And I read orengo ne wacho na ni kane gin gara ile jela nintingo milu no kumoteo. Ne ngama thuon kabisa. Nikikano diga lemu koro masochi kumutino to lemu. O wacho ni jini we uru fulore. Wan moson wangwa kaini wane mwane ka. Kuro ungi mutim. Kamwadhiye ne bende wa iri gini dwa chamu. Kamwadhiye be podber. You understand? We need such kind of a person to mane Morara gini. So the president should open up.
to mana kaka iwacho yo makare ni Morara bende kapo ni jatend piny Kenya William Ruto temo ywane tol to bende ng'ano manyalo ling gi wach kik owuga oko kowache apoya kowache e lela kalo ni mage weche mabende pod inyalo medo kelo ajema ne nadwano wetenge kata waketenge mano meko mar Morara Kibaso odiochieng' manyoro ka bende ne waneno kama ne en gavana e kaunti ma Kiambu mano Ferdinand Waititu bende otieno ma piny orugodo kawuono ne onindo e tesendo bila tok kane omake kitude koda wechego mag siayo oganda gino miwacho ni seche moko nyalo nyayo wechego mag tule pacho kae no ninde odang'eche kinde ma bende ne ntiere kuro ne waneno ka jatend duond burano mar Wiper Kalonzo Musyoka ma bende gin moko kuom jogo mochung'ne nochopo kanyo kendo gino ne okelo tungni moro matina kata kamano iwacho ni ne owacho weche ma iseye ni nyalo kelo siayo oganda e yo ma ok ne kare mano weche mano wacho chieng' Jumapil kata kamano no make odiochieng' manyoro wawinjane gigo mano timore kuro odiochieng' manyoro mondo any unexplained arrest like that of grabbing Mheshimiwa Waititu and shepherding him to DCI headquarters is nothing short of an abduction because we don't think it follows due process. They could have gone to court, obtained orders, looked for him, right? But we have come to say no. These abductions must stop. Told that he was arrested pursuant to some remarks that were made yesterday in a function in Ruiru, and they were therefore attributing those sentiments to our client. They of course confiscated his phone forcibly, and they disclosed that they also saw it from the internet. Victor Chakodi wangeni Waititu no ninde odang'echo odiochieng' makawuono kendo odiochieng' manyoro inyalo tere e do odiochieng' makawuono kitude kod weche moko mane wacho mane kanisa chieng' Jumapil gwego mag Ruiru kowinjo weche mane Waititu wacho ni itude kod wechego mag siayo oganda kachiel ni osebedo ka otimo timbe moko machik okoyango. Rokamano Joyce, ineno Kenya is a multi-ethnic community. Kendo nyiso ni one very delicate. Onego beni wan jotelo ka wawuoyo kata jatelo mora mwaka wuoyo to owuoyo ka en sensitive nikech gima wacho no nyalo moko mach ma samoro nyalo bedo matek mondo negi. Wan gi history mar communities gore over the years from 1992 nyaka recently nyochino ka wan gi post election violence kata kanyo Gen Z obiro nyineno ka lweny wuok Githurai iwacho ni polise ema nche nego joka kande lakini inuon ka samoro lweny gi yot mondo donje e dhoudi koro ka jatelo mane level mar Waititu mosebedo governor of a county nyalo wacho wach moro ma chalo gima nyalo incite jopiny an kipacha ng'ama kamano onego beni imako kendo bedo answerable to gik motimogo. En mana ni onego beni make kiratiro. Mana kaka winjo Kalonzo Musyoka wacho no. Kiwacho ni kiratiro onego beni make nade. Onego beni jogi bedo gi court order. Mana kaka mar Kibaso chabe onego court order onego beni gibiro gi arrest, warrant of arrest. Teno tauni ni ngane police officer and gi arrest warrant. Then ing'isi gimo mi itimi nade imaki gimo mi ineno kata Kalonzo en high ranking advocate, right? Gimo mineno ka gigo koko en nikech yo momak go Waititu e mok ber makosa miwacho ni Waititu timo to en makosa ma kata kama bete ka awacho ni okonego wa encourage especially a country man gi dhoudi mang'eny machalo marwani which is also highly political. Okonego wa encourage ng'ato manyalo wuoyo helu onego beni king'ama jatelo mosechopo e level moro to iwacho weche manyalo riwo ji to kata ka diponi ok agree kodgi ni disagree to onego beni pod inwang'o yo miwacho go wach mok kiny to wawinjo ni jalang'o moro no neg Ruiru nikech weche mancho wacho kaka ni chiko iti maber to gin weche mano ochwanyo ji to chal gin mana weche malore gi weche ma namba 2 ka wacho nyiso ni kata ka impeachment motion cho dhi through kawuono to wanyalo neno ka nitiere ng'wech moko maringo mana kaka winjo siepani ne wacho nyalo kelo tulo e kwende gi kitu samo kelo tulo to ngizo ni dhoudi mane iye kacha ma jogi nogo kura kopogore kaka giparo nyalo neno matek
to wadwaro ni mago gik makoro konego timre e Kenya masani. Mago gik mane timore Kenya machon. Kenya masani wadwaro ni leaders take responsibility. Jotelo bedo ng'ama kata ka dipo ni I disagree ni pogori gi paro ma jomoko nigo, to you can swallow your pride. Tinyalo wache yo moro makelo riwruok ne oganda. Koro wageno ni Waititu dhi tere court, kendo ka weche go eko owache court, to wageno ni onego court to pronounce itself properly on this matter. To be inyalo paro maber Joyce ni ma ok emeko mokwongo mar Waititu e weche machal kamagi eki. Waititu en ng'ama osetimo weche mang'eny Eastlands, Nairobi kuonde gi eki. Incite ji, nitie kata ndalo moko mane picho make wang' jowika ka en achiel kuom joma ng'anyo mokawo kidi mobayo. Nyiso ni embe nitiere level, to mano tells you ni kata wan wawegi kaka jo Kenya. Aparo ni there's a bare minimum or requirement for leadership monego wabedgo. Kidwa yiera kaka jatelo, to nitiere gik monego ng'i mokwongo. To jo Kenya thothgi ok ng'i gik makamago. Ging'iyo ni to ng'awa mobiro man gi pesa, ging'iyo ni to ng'awa man gi deep pockets, ging'iyo ni to ng'awa man gi connection, kato gimiyo telo. To ka ber, to nego beni wabedo gi bare minimum. Chapter 6 of the Constitution, Ethics Act, mawacho ni onego beni ibedo gi standard moro mar ngima makata ka ji oneno to in ranyisi maber. Gik miwacho gi timbegi beyo. Man kaka nene to Waititu ok meet that threshold. Kamano. Nduku korka kori, Waititu nonindo dang'ech mano cheno mapinyo rogodo kawuono igeno ni obro bedo ka odhi e doho kata itere e doho man mondo mi kotude gi ketho mano mar siayo oganda. To ang'e ni wechego mag siayo oganda kinde mang'eny wang'inga ni NCIC monego bed ni ng'iyoga weche manyalo kelo athuwa e kind oganda. Kata kamano, meko makamane makoro nyalo miyo NCIC bende koro timo tijgi mar ng'iyo kapo nono timo gigo manyalo kelo pogruok e kind oganda, osenego bed ni make titere e doho, kendo seche moko yudo gi ketho to tuwe kaluwore kod ketho mar siayo oganda, kendo gino manyalo kelo kata pogruok kata nyayo tule pacho ka Nduku. Ing'eni seche moko police nyalo biro gan intelligence report. Maybe sama nyoso wacho nwang' ta group moro ka organize itself. Koro mondo gichor luoro kuom ji nyaka gimak ng'ama nyowacho wachno. To gidadhoge. To ka gineno ka dadhoge bedo matek, to chuno ginsemo ginyatere i court. Gima adwa na wachi en ni jowa madongo nyaka ng'e kaka gibiro. Okinego Kalonzo kodhi kanyo to iwacho ni jo Azimio dhi. Tapani sama nyodhi kanyo ko consult ta jakom. Ok consult with other partners. Mangeche ne gima nyalo non tabu piny nyaka leadership ma piny ni. Why this? To mondo kik wadhi nyime kwa consult, wamiur bond kinyo miye dei moro duog mondo tiek statement ne mondo dhi court. Iwinja. To sami so dhi kama chati koro Kalonzo gi Chal be gi provoke the serikal. You understand? And ing'e ni gimara jo Kenya ni waero publishers even gimoro matin bedo maduong' maonge gimomiyo. Gini okunyo chopo kama Kalonzo dhi station to kanyo odwa dhi okogochi ni DCI to gise na dwa biro neni on a separate consultation. To the kajati ya ni gate. Ng'en tie seche moko ma you lose credit kaki behave. Samo so the kajama koro dine wako. It does not add many okumi value kitamatin. Manga moso bedo vice president mapi. Seche moko bo mie sympathy wang. Where? Wang jope no ni kori sande. An gima nyisi Joyce. Nitie joma dwara president in this country ma ok nyal yudo unless okalo mana through other people. Iwinjo kendo lak ma ng'ato be okumari. Mano be wapuonjre uri. In be nega mari. Hap ng'ato okumari. Ng'ato nyalo kalo kamoro ibungu moro tenje kuoko goye. Tidi kalo kanyo tidei. So hap ng'ato okumari. So gimwa winjire uru en bedo gi discipline. I think ni Kalonzo kai of late nyas chako neno. Nyaka nye siasa mar DP donji Kalonzo behave as if a savior mar jogi. No, he cannot. Gima ji dwaro ka en a solution. Gima dwaro ka en a solution to nyaka bed purposed well. Kata na Eugene is a lawyer and he has been a defense minister. Gima nyo timo nye giweyo lawyer cha dhi to give me advice. To gin ginyalo kwayo. Lawyer che mako dhi to kwayo. Numiye ura ne deputy and get message from Kalonzo or wacho no dwa neno DCI. Seche moko ng'acha ni something deeper ma Kalonzo as a lawyer ka ibedo go piny they will talk
and agree. Nyakwa puonjre kaka wa consult at a certain level. Onge gimo hinda kaka Kalonzo from wuoyo go president. Ko feel ni ntie gimoro. To nyalo wuoyo president mondo openj president to gima timore ni do ngane no ko bro timo nwa kama. To nyalo wito kama. To gi consult to president be wajo, hey, Kalonzo chogocho now there is a new thinking. Why don't we decide this way? There's a way on how leaders consult. Inge go mia wuoyo ni kaka ma Joyce. En nyocha wadwa bedo careless bu pinyo dwa dhi. And you see, when you see younger people talking the way they are talking, you don't know what they are doing. Tingeni younger people kisani kwa nyaga blame nikege ngage kam. Ginyetu ogusimba ina wa ilweta gi. Magi yudo ko pesa tana kia. Nena ne manyu ni sim. Teno yudo pesa kata anta kia kake yudo pesa. So these things why me I'm calling sobriety man leaders. And I think ni jo abende mawuoyo imbele ji nyakinge audience mi address ni chanade ingeni gini kakoro wan jo mosomo intelligence wabed piny Joyce to ntie kaka warangi neno ga samu kelo pichi wijo wang Joyce to waneno warango to crowd ma ngane ne wuoyo go ni en crowd ma machua en crowd ma ko wuogo to nyalo dhi tongo ngato you understand there is a way on how we do this thing at the back room okay nani muomrok ti chajo ngato good countries mongeo madwa lead their country well. Nitie ngat moro mabede gaga koko mabe onge gimo nyalo timo. It's just an entertainer. Koro gikiranga nyaka audience. So I would say ni it's a deterrence. Onya beda deterrence. Kita sani people ititi podi nyalo we. Free of charge. Even jeni mobro digo koko. No waweana. But I think ni leadership ma pain jomar preparing kagi wacha ni gin alternative government. That is not the best way to approach issues. Pokwa chopo kanyo, let them consult. Aya. Yes. Iwacho kanyo makare nya kenda dwan wakao yoyo marariyo etwak marwa mokuonge chenro mar pinyo kinyi makawuono nyakwa Ramogi Ajwang med chwalo ote magi abobedo kasomogi bang yoyo mwakao gi sani kikidhi mabor. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno. Mana Ramogi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana Ramogi TV.
Penj laktar, ngima en mwandu. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' wadhi mbele ko twak marwa e chenro mar Rupiny. Asingo ne abo bedo kasomo moko kuom ote ma uchwalo no okinyi makawuono. Ote makamago adwa nasom gi achiel kachiel kapok watieko twak mar okinyi makawuono. Adong' mana gi dakika matin kende to waloro twak marwa. Alaide Prince wacho no yawre Joyce aneno Ramogi TV makare kabisa. An gima nyalo wacho en ni DP Gachagua should just humble himself before the people of Kenya and the president so that this issue surrounding him to cease. Wach mowacho ni odwa dhi gi joma sawa to mano owerego. Mano medo kete e orindi maliet. But if he continues with this overwhelmed behavior, all shall not be well with him. Then adier mar wach en ni Kenya onego ong'i kaka uchumi marwa berore. Injinia Lazaro Kanyambok wan mano koro lwenjgi. Wabiro mana donje kaka jothek orwelo. Gini sani luoro Gachagua kendo en magi omefwa. Inyalo biro dhie bang' impeachment. Otherwise, kodwa ni wakonye to we tudo Raila AUC bid kod his tribulations in UDA. Margini en purely party internal affairs. AU and continental body dak donje UDA party wrangles. Ero kama na inya Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi. Josephine Peru bende wacho ni koro gidwa keto ng'a e nafas mar DP no. Anto weche DP ok chand chunya ahinya nikech enbe nokodwar baba ndalo campaign. Donge joparo no neno mbele. Kara nokia ni mbele emane nene. Koro ochura gi msalape kende. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni jothurwa wathicho Gachagua oko ni kik wanene mayot kamano nikech masawa e Kenya jogi ng'eny. Mapo nono ni othich Gachagua oko odhi mbele kwacho ni nyalo kelo tulo matamra gi nono to kanyo ne wasewuoke. Ok wadwar doke. Aparo ni joma ne ntiere e yiero ma 2017 noneno. Dohe mowinjo res piny to gin bende gilogo e lwetgi to onyalo tek mbele ka. Odhi mbele kwacho ni Raila winjo par wach ni diriyo. Lweny nen mar wacho kayo ni nen mar okuche gi jolang'o. To kaka koro jog Raila moko se donje telo joma sawa dhi neno ni baba ema thuo ji ariyogo to wach nyalo miyo kata Raila koso kom ma omanyono. Odhi mbele kwacho ni wabunge bende oyaw pachgi. Kik pesa din wang'gi. Gitim kesno e yor siasa. Wang'eyo maber ni sirikal ema sponsor wach impeachment no kendo ginyalo tiyo gi pesa bagino kala. Mogik, owacho ni akwayo jogi oter wach ni mos. Jogi noyier kanyakla ka ok gidwar Gachagua to girit yiero mano ma 2027 giduog dala te. Aluo twak ka an umoja. Ero kama na inya Ruth Nyathi Ochieng' Bernardo Bonyo wacho ni following from Sibuor Jaringa Okeyo. I don't support the impeachment. ODM must not be first in supporting. Vitalis Ochieng' Wood Game Karari wacho ni Joyce Oduor kora donjo live okinyi majaber ni kan kodi e chenro. Gachagua osarenda oneno ka weche mowacho go use. Ne ochako awinjo ko wacho ni thiche oko dhi miyo Raila ok yud kom mar AU. Penjona mapenjo ni thiche gi AU to donjore nade. Mae gini koro weche mowacho joga. Mae gin weche mowacho joga. To jogi kaka neno gi dibedo ni itudo kodwa e wach moro mopondo ei Kenya kae. Sama magi timore to tam margi pokorumo. Konchiel bende achich gi jogi. Koro kikwa mor ruak jogi. Kikwa mor ruoka. Jogi ong'eyo gima dhi mbele. Mogik,
okumba manyien mikaso go jopiny berne akia gigi ke matin, gigi kendi matin. Mokelo gono SHA en marango, to SHIF en marango. Jogi milore gi wek wuondowa, jopiny to doho nogolo chik mondo chunge. Sani koro doho oyie gi wachni mogik, yien onge osuptende, kata nyaka sani joma ndikoregi biro yudo yien koro. Oyuma moro nie kae ma ok kony. Mano utimo gik mar Professor Tieno, wacho ni Professor Tieno koyugi mar ndere alego, wacho ni sani osechopo kama jo Kenya onego nen marieka, golo rigi ji kende ok biloko Kenya. Haya, mago moko kuom ote ma joneno magwa ne chwalonwa kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. To Nduku penjo ni adwa ni achwal ni penjo kanyo. Iwinjo ka jomoko osebedo ka wacho bende nitiere tudruok moro amora e kin golo Gachagua apisi gi Raila Odinga manyo kom mar AUC. Gino bor kabisa. Wan ing'e ni politics ni bende. Iwinjo ka wacho ni gimoro ka ni gima Nyasaye otamo e ng'eyo kiny. Ne wang'e ni magi biro mbele. Seche moko dak waseve jogi kama nje waseve gicha. Kikora adwa mondo giwuog oko kara kabisa. Ke gik mwawinjo gi are not good. Gik mwawinjo kata health sector gi are not good. Gik mwawinjo ka stima ok beyo. The country is not well managed. And election no so biro gi emotions. President nijo so tur bwa bedo a country. Let that thing continue. Politics mar Gachagua, as much as Gachagua luari lo, en bende kineno gigi bendo nego ber pin to reflect na an kaka DP gik miwacho kuomagi. Be gibeyo koso gibeyo. To ko gibeyo that team nango mondo rectify. Mano gimo nyalo bedo onyalo bedo mbaka mogoyo go president owuon mondo giwuo maber. Omiyo an anyalo kwero jopiny kata nyalo wacho kaendi AU we will AU ok jakome mano apply. AU nen bura manobeti gi jomodongo mosoti Africa presidents manotel gi president manene ma Nigeria emano wacho ni kwa waneno kaka politics mar Africa dhi amasindo wa engage Raila Odinga for this time in this seat mondo wanento eno nyalo pamper what in this desk. Mane gima no course application maja kom. So oken giri kara giri Kenya bendo donja nikech Raila en wuodgi. There's no way out you can connect the two. Gini obiro one nikech Jakom has participated well in politics. Nyaka no chako donje politics itin mar nyaka sani. Two, he performed during Kanenen Prime Minister. Three, Kanyo President Uhuru no negotiate boy infrastructure. No goal agenda mane nyalo promote trade. Kendo through Jakom mina nokta gik moko miwacho no railway line manyalo connect within Africa can be done because en ngama one is an engineer onyalo tiyo go experts like in survey. Bogirang ndara ma very cheap. Giranga causeway ma very cheap magino nyalo kale mondo pinje duto id profit. That's why Jakom no they come ni. But ing'eni ng'ama gore piny would always rango gimodwa no opokie. Emomi iwinjo kari gi ji konchiel bendo nyalo wacho mano nikech odwan mondo ing'eni ji kaka wan Joyce, when somebody is talking to the audience to ntie message which is meant for that audience. Oken message, oken gimo wacho no wan jo Kenya. Macho wacho nga jo piny gi kucha mondo jo piny gi owinj. Mak mana ni sama kama koro wachi DP chopini. To dwaro everybody to help him. Odwaro Jakom ni, odwaro President Ruto mondo jogi konye. Iwinja ke jogi manyalo wacho no gini to ber ndi, but this is not the time. Okunu ri gigi ke motimo gibeyo. Gigi to richo. But Mike yes sir. Wan go lwenje magowa, wan go pesa molal. Nigi da kiboro rango. Ing'ene Joyce samidwa timo gimoro ntigi miluongo no audit. Makatiba ni wacho. Iraneno wan ga no control of audit maber mali. Nyako me buogo to chung ka farm.
Ibuogo to chung farm. Ingeni kiso somo ngama buogi onge. Because even if you die, mane kaganya say no chanuni. But the thought when you are in good office, and the tion your pinyo makari. Me ini thought ni to chunyi di polo. Ino karagane nti makosa magonya say nyaka weni. Kechirichuni mangenju muni gike modongo. That is spiritual. Koro gima duong mana nyalo wacho. Institutions wa motegno. Wach mar jakom with AU is a plus for the Africa, is a plus for the country. Kada ri jima comment no. Kia ni chiemo jakom nyalo miki barua kanyo. Nigejero fet ne do de maraj. Seche moko jakom no nyami ki barua kanyo. So wach ni mogik tom Nduku ano ka wadongi dakika bere okede to. An wach manyalo wacho mogik. En akwayo no president. Ideas to bendi. Kendo Kenya ni piny ma ji some. Ji biro bedo gi rieko mang'eny, ji biro miye good ideas. To kapok obai ga idea, to timiye audit. Mawacho ni kane waran program ni, mae pesa mane wayudo, mae pesa mane watiyogo, mae modong. Iwinja, budget mar the country is a very simple thing. En ga income and expenditure. Only to golo ni pesa mane utiyo, gumodong. Tin wango the answer. Koro the answer may inform me. To gimudu akelo manyien ni. Kwarango budget manyiso wanago. Gini bede konyowa. To kendo nyakirangi morachiel Joyce. Nisa midwa golo program moro. To nyakirangi health manji chal nade. Nikech Kenya ka gima chandowa mang'eny. Eni kidhi hospital. Manyi chulo nga NHF no. Yadh no bende onge. To daktari machiedhi yani to wacho ni ng'ane yath inyalo nwang'e oko kacha. To kama osiemo ni ng'ano to duke. So the problem is much bigger than even changing the line of thought mwadwa ki NHIF to be safer. Safe. Iwinja. Problem pod nitien ke pokwadir ki the main problem. The main problem gin cartels. Money medical sector, money education, money everywhere, money agriculture. Kwa dunalo dealing with cartels in this country. And mane momi adwa na we Joyce kangisi niya. Adwa ni kawuono ki woka di egwengu. Tirang ni ibaro nwan kangat moro en ngamo meo kabisa. Wode tiyo minigi tiyo. To nyithinde because of his political connection eno yudoga full bursary. Nyithinde gisomo full bursary. Na nyithindo go somo to university entry be ogeyodo. To kopone gi yudo to dhi to koduogo to tich kama yudi bende onge. Emomiyo watimu ang'omiyo chon to ne ng'ato nyalo puonjo nyathi owadgi to dhi buyudi tich. Ngechene God used to give people grace when you do a good thing. Erokamano ahinya tom Nduku. Victor Oindo wach ni mogik ka watieko. Erokamano an abro wacho weche ariyo kende katieko. Achiel en wach mar jakom wach mar AUC. Eni Gachagua onge thuolo kata matin. And with a lot of with all due respect in this equation mar jakom dhi bedo AUC, Gachagua is a very, very insignificant factor here. Number two, issue mar SHA. Ingeni mana kaka kes mar Adani. Issue mar SHA ni be obedo shrouded with a lot of secrecy. Nitiere weche mang'eny ma motimore ka moko dhi kalore kako ilongo ni Procurement Act dwaro. Kata ka nchomi Safaricom mondo deal gi the issue mar IT procedure manyocho bedo go procured. Nyocha ok ni kare. Kore momiyo ineno kata ka jowa machalo kia mtata gino dhi e court mondo mi wachni ng'i e yo maler. To kata the fact ni Senate mochung' ne devolution okobedo involved e wach mar shani be nyisa ni okonego bedo maber. Kokamano to anyalo kwayo ni sirikal obed kong'eyo ni Morara Kebaso en ng'ama ne duond jopiny. To bok wanya dwaro ni mondo join sirikal. Nikech jopiny ok nigi trust gi sirikal. Ko join sirikal kako siepa ni wacho, to ng'iso ni en bende everybody a surprise. En be nengo ne yo nitiere. Ibro nwang'o ka samoro kanyo koro ko bitimo gimonego tim mane jo Kenya dwaro. Kokamano to erokamano ahinya.
kuom thuoloni. Erokamano ahinya Victor Oindo kaachiel kod Nduku kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi obi watwag otudore kod chal mar Kenya. Nyaka Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gisani bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka donjo kod twak e chenro mar mbako romo kama podi wabo bedo ka wamenyo ni matut kotudore kod okumba manyien mar thieth mano